kendo weche ma kamagi nyalo miyo jok moko ka jogo manie chiro mano kan kuomi okoth ka ranga duogira Meshak makoro kata ko wuok oko matin to miwa mana chal mar wach pogruok mar paro nyalo kelo midhiero machalo nade e kind oganda jogo mawacho ni wach mar Raila wacho cha wamorgo wach ma ng'ama chielo wacho ni ema koro bende ok wadwa iwacho ni pogruok mar paro e kinde mag siasa ere kaka urango gi kendo unyalo tieko gi machalo nade ang'eni ok de tiek gi pogruok mar paro nyalo bedo ere kaka uloso mono mi uket weche makare mokwongo en ni pogruok kupogoru e paro ok ng'is ni unadui to pogruok mar paro ema kelo e wach achiel en ni wan kaka joma use chiro toi mokwongo wadak kaka owete gi nyimine kata obedo ni wan kabila mopogore opogore to jomoko no misunderstand jatend Azimio notemo lero niya kata obedo ni kae mapuro pamba mondo wabed gi gikwa molos e Kenya ka koro nyaki lere to mae inyana lere kisebet kidak kode kaka nyaminu kata wadu kama utime ohala omiyo in fact odiochiengno ne watiyo tich matek mar convince kabila moko gi kech ne gineno ni jatend Azimio dhi kethon gi ohala to giuso second hand clothes in isebiro nyaka Toi market Kibra majority mar traders mauso lewni giuso second hand clothes to wuok oko koro miyo wan kaka johala mauso second hand clothes waonge gi shida kata ka oyaw kembni maloso lewni e Kenya ka mondo ondik jo Kenya mang'eny dak e yo makare kod oganda mawuok e dhodi mopogore opogore mana kaka iwacho ni ohala bende ntiere gi dhodi mopogore nitie jogo ma jomwa wantiere kacha wan gi abandu mopogore opogore wan gi jogo mawuok e dhoda Gikuyu jogo mawuok iwacho ni Meru kacha bende gintie jogo mawuok Mombasa kadho wadh Nam Chumbi gin bende gintiere kacha kendo ka ochopo e kinde ma ji odhi e siasa oganda dok chien kendo chako rango ni dhodwa ni kanye kabilana ni kanye iwacho ni ginde giduto kama gintiere ere kaka utiyo kod yo makare nikech yiero to biro yiero ka biro ka un gi pogruok e kindu kaka oganda mawuok e dhot mopogore opogore ere kaka urango ni kwe unyalo nyayo ahinya ka wachomo yiero wan e wach kwe kuom joma timo ohala e chiro en ni gimokwongo ma wakwongo ng'iyo en weche adek kaka johala mokwongo kwe sani mar ariyo kwe tarik 9 mar adek kwe tok tarik 9 wan kaka joma timo ohala to wadu sama in ge chiro gimoro amora dak ibed ge stall seche moko adwaro nyiewo rabolo wameru ema uso rabolo Toi nyaka dhi anyiew rabolo ire change dak abed gi change chakro kinyi nyaka odhiambo nyaka dhi kwa nyawadu to king'iyo ng'ato e dhot moae nikech wan nyaka gi jolang'o Toi wan nyaka gi Kisiche kabila te nyaka Waluya nyaka Wakamba to king'iyo ng'ato dhot moae to ichako kwede nyiso koro nitie gima warwako e chiro kuom joma timo ohala makomedo dhi mbele to wanyalo pogore to kinde duto te seche ma untie chiro ka upogoru tema kora dui yudo thuolo kuro kata ka vijende moko kata ka neno oko to ging'e ni Toi kacha to jokok ni achiel siasa opogogi to yot mondo gidonje chiro mondo gikel koko mondo giketh gik moko koro gima wakwongo ng'iyo ni macho wadu manyaminu inyalo kwaye change onyalo kwaye change ka shido maki e chiro ka ene ng'amo kwongo manyalo bedo buti to wan bende kaka traders wan gi riwruok moriwo traders te ma Toi ma jakom gi en achiel secretary gi treasurer koro mai duol mokelowa kanyakla kaka traders ma Toi bedo nen kinde siasa kato kinde siasa to gima duong' mwayalo kanyo sani en wach kwe e kindwa wawegi kaka johala utiyo gi obila yo machalo nade kinde duto te ma wan kod buche wabedo ga gi buche kila Friday kaka kiny to waluongo DC to biro e buche wagi obendo luongo joma en gi office magitiyogo Kibra to gipuonjowa ber mar kwene kiketho gir ng'ato tichal ng'amo ketho giri mar ariyo seche migoyo ng'ato nikech siasa ja siasa cha ok ebedhe kwaye kata chumbi kata chiemo
be kihinyori ok obiro konyi toi ka. Koro wadak ka wang'e ni kae ema wantie gi yuto wa mapile, kae ka waketho to wakoso tich. Mane